Erokamano, adwa penjo ni wach mar mibadhi e doho to ahinya chin mibadhi ma bende mulo moko kuom jong'ad buche nikech en achiel kuom weche ma bende king'iyo weche mawuotho e mbui gin gik mosebedo kiseyo ni nitiere jong'ad bura makawo omenda to ng'ado bura komachielo. Nitiere joma bende ok rang weche makama, nitie joma kawo asoya ka en gima bende osebedo ka chendo ka moko kuom joma seyo doho wacho ni doho sani mibadhi otwapie to kwane ka okawo okang' makare. Bende nitiere jong'ad bura kaluwore kodi mi ineno ni chin mibadhi osemieno to doho kosekawo negi okang' mar chik. Ok anyalo wacho ahinya ni anyalo wacho ni nitiere ng'at ma chindi mibadhi osemieno nikech mani ng'eni gima doho ema nyaka wang' ng'adi ka osetimne process te. Lakini wan kaka jok ma practice e court kacha nitiere gik moko mineno minyalo chicha kata inyalo tiyo gi wi nikech achiel kimedo achiel to nyaka wang' miyi ariyo. Koro nitiere kuonde moko mineno ka kitimo gik moko nitie kaka opogore. Emomiyo ineno ka nitiere kaka kawuono inyalo bedo gi kes tineno ka kes ni en odwa ringo ma dweche 3 to rumo to ng'at machielo to mare dwa kawo higni 13. Koro mago onego bed ni mi science ni yes gik moko to nyalo bedo ni timore makare lakini ok gin kaka onego bed ni giringo. Un kaka riwruok mar okinde LSK ang'o ma de utim kaluwore ni kae mutiye umbe un go teku maru chiko yien utimo nang'o ahinya kotenore koda weche mag mibadhi bende samoro useneno ka sani koro duodo doho? Wan gima watimo ga thothne kwa neno kama nitiere mibadhi maparo ni mae thoth wakinde biro yie koda mae procedure ma wan watimo ga. Nitiere gik miluongo ni application kata mana case. Ok inyal wuok awuoka kawuono ni wach ni ng'ane nokawo asoya kikia ni nokawo asoya nikech ang' nochak penji ni to ere evidence bende nena kama nakawe pesa to nakawo pesa di to ere kaka ing'eyo to pesa samoro ng'ato nigo defuke ok pesa be chalre. Kuro gima thothne wakinde timo en ni case kosebedo filed to nitiere kaka iwe case to ringo kendo wanya wacho ni iketo badho stage ka stage ma case dhie. Iseng'e maber ni kae samoro nyalo bedo ni jang'ad doho ni nitiere kaka nochamo pesa koro itimo atima gik moko mondo bed gi thuolo mar dhi ng'ado gik moko kaka berne lakini in document ni te tiketo maber. Kasi chaki dhi e stage machielo tichaki dhi e stage machielo tidhi yudo ka samoro ong'ade ang'ada marach kamano throughout makose timo kamano to ang' koro idhi e Judicial Service Commission ma ochung' ne jogi te be gat mondiko gi tidhi gi file ni idhi ndiko negi complaint to gibro luongo file ni ka giseluongo file to gibe gidhi ng'iyo ni reasonably ere kaka ng'ani nochopo e ng'eto ni nikech nitiere chike mitiyo godo nitiere kaka onego bed ni gik moko te ringo onyalo chopo e decision kata mana A kata B lakini nitiere kaka onego bed ni ochopo e decision no. Koro mago gik ma Judicial Service Commission dhi timo mano gima Law Society of Kenya osebedo ka timo nikech kidhi ing'eni thothne ji ok landi or anya wacho ni thothne jok milando ka complaint obedo raised gin ga judge sana ka complaint obedo raised gi jo siasa lakini pile nitiere complaints mang'eny mabedo filed gi Judicial Service Commission kendo giwinjogi kendo bende gi make determination makata mana nyocha machiegni ka aparo ne jumbe 2 mokalo nitiere kata magistrate manche ka giwacho ni mondo gol. Koro en action ma gimbe gisebedo ka gikawo. Penjo bedo ni kaluwore koda ote kata barua manyoko ome ondiko kane owacho ni oyie osewinjo inyalo mana konyore gi pi owacho ni osewinjore kata osewinjo ywak mane Pielo Lumumba keto osewinjo ywak mar Ahmed Nasir mar weche mag nono jong'ad bura manya bedo kod chin mibadhi mak mana nokwayo gi ni abro oro team mar JSC to ka oro gi kony gi e nonro taneno kanyo ka okil Ahmed Nasir okwero ni mano gima ok onyal timo e sama ineno ng'ato ka timo gimoro to bad sirikal mado dwaro kony kabila no ang'o matek kaka okil mar wacho ni anto neno ka ng'ane timo kama to maya e ranyisi gima tek momiyo neno ka thothne wakinde ok dwar ni mondo koro gine ma gibedi ni gidwa konyo e nonro no en nikech kaka okil anadhi e court gi pile to kar represent client achiel ibro yudo ka samoro case mano time asoya en mana mar client na achiel to an gi client karibu 1,000 koro thothne yudo ka ngeni joma ng'ado doka gimbe gen dhano gimbe samoro gikano mirima e chunygi
Koro iyudo ni samoro kadhita ka ane ma ang' adhi to andiko documents koro affidavit no tawacho ni okay ane ma koro adwa konyo ni ng'ane en jamibadhi, ng'ane chama asoya. Samoro namba achiel ang' ne aonge evidence, to kase onge evidence to jowetege be koro nyalo dhi gang against an ma gichak wacho ni sani chakre sani koro ng'ane ni en kes ne moro amora mobiro to konego bed ni ng'ado kata konego bed ni miyo kata client ne haki. Koro iyudo ni kane an gi client achiel, jomodong' 999 ka koro ok gidhi yudo haki mana nikech gima natemo timo ne ng'at achiel. Penjo gade niya, ogai mar do en ng'at achiel to obede kom mani malo to sama joma ni piny kaka koro okinde wacho ni ng'ane ni gimibadhi to kinyal chung' madhi neno nikech kenge mathoth iwacho ni buche mathoth lwar kalore ni onge janeno. Sami wacho ni jang'ad bura makama nitiere kod mibadhi to kichung' mar chiwo neno. Ere kaka jang'ad bura kata ere kaka koro ogai mar do biro kawo okang' ne ng'ami wacho ni negi chin mibadhi to onge ranyisi. Koro gima thoth ne watimo en ni cases ma file ka upone ng'ato ne gima otimo mibadhi obedo ga ni en case mar client nikech samoro iyudo ka client kaka koro in maybe engima ni nyalo bedo kata gi case achiel kende to wan ing'eni ma e gima watimo mapile pile ma kata kawuono kadhi aketo case ewi magistrate kopo ni okane mane an party mar case no weri gi bedo wakili tibiro yudo ka kata mana kiny ne pod achaka duogo ire gi file machielo mar client machielo kamano. Koro momiyo thothne gima watimo en ni iwuoyo gi client ni ikete confident ni process ni onego bed ni time to en owuon koko time nikech en emoneno injustice ok in kaka okil. En client ni mong'ad case ne maracha emobedo gi injustice. Koro nyaki confirm ne ni kotere process ni or samoro case no ne tin to nyaki confirm ne ni kopo ni okotimo gino mokawa tuani kaka client mano bedo gi injustice to kiny ne gini nyalo chako duogo ne nikech gini dhi bedo ka dhi mbele system kacha dhi chako duogo ne or dhi chak dhi ne ng'at machielo to ok obi rumo. Koro nyaka ang' ebo kawa tua maparo ni mano be gima Nelson Havi ne okawo apani osekata file petition ananeno kowuoye nikech juma mokalo ne ondiko ni nitiere judge moro mosebedo gi file ne to ok dwa golo judgment mandalo osekalo mang'eny to every time file no onego bed ni biro tiwacho ni court onge ni samoro judge onge odhi kia kune. Koro kopo to judge wacho ni kiny ne gol judgment to kogol judgment to gol against client ne. Koro neno kaka koro mano situation ma en owuon embe koro donje gini nikech nitiere kaka ne ose complain mano koro mi confidence in be kata mana kaka wakili kidhi wacho ni nitiere barua mancha na ndiko ka complain ni judgments na pok owuok to bang' ka nandiko barua no to miya barua machielo ni judgment igolo kiny ne kasto koro kogole to gole against client na manyiso ni mano client na bedo victimized nikech gima natimo. Koro mano ing'eni opogore gi moko ma kawaida ma itima case idhi adhi court pile pok iyuar gi magistrate lakini kineno kako ng'ado bura tineno kan tire kako dhi against client ni samoro nyalo bedo ni osechiemo. Erokamano